Aloka mang'eny Henry Obocha gi Privatization Commission no wuotho gik moko oselokore oparanya gini osebedo gi komiti magi gicho oselokore moselokore nyaka koro kama wantie ni sirikal manyien. Ing'ene pile aparo ni gima wachoga pile ni a Kenya waber kabisa e pepa. Policy. Policy onge ng'ama nyalo pimo. Chakre 1965 mano gini session of paper number 10. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shelf to gather dusk. Sani aparo ni kinyalo penjo ng'ata mondo gol ni report mar sugar. Aparo ni bro yudo ripode mang'eny makoro bro tamini to mane misom to mane miwe. Mar ariyo kata sirikal Uhuru Kenyatta no temo privatization ni. Inyalo paro magi dissolve boards mag the 5 sugar farms gite. Makoro kachicha ema ne wang'e ni wachimo koro privatization. Ting'e ni sani ka owuoyo wach privatization to nitiere gima wacho gi dho kisungu ni health wise mar sugar farms. Ng'eny gi nigi deni makipenjo tipenjiri ni to koro idhi use nang'o nikech kata an kidhi e chiro tikelo na dhiang' malnourished mapok ochiemo to machielo to ochiemo ler kabisa mane mabro nyiewo nikech kata kiketo na bei tabro ng'iyo ni mae to ler ma bei ni oromo godo to ma tuore ni nikech machal mapok no chiemo nigi tuo nyaka dhi atima ng'achak thiedhe en gima dhi chako from scratch mane kama sugar farms nitie nyocho ka William Ruto ni Western nyocho kowacho ni sirikal oketo tenge pesa ma sugar farms onego beni miyo madhi over 60 billion. Koro inyisa ni idwa privatize farms ma jopur ywak sugar farms go benitie moloro manigi shida mang'eny moko benitiere gi equipments manyachon manyaka nini. Koro ing'eni magi gik monego beni sirikal ng'iyo mokwongo then mogik maparo ni ne doho ng'iyo pile wacho ga ka wach mar public participation. Yes. Kanitiere gima chik mar 2010 nomiyo jo Kenya ne teko mar gimbe nyaka giwuoye. Koro mano kata ka sirikal kawuono chiew to wacho ni wadwa timo kama to japiny owuon pok oketo duoko mare to kata itim mana nade to teko ni no timang'owa onge kuma dhiye. Koro yudo ka nyaka doho bende ong'iyo mano nikech neno kata japur mano dhino wacho maber ni jopiny pachgi no kokaw to ng'eni pachgi no kokaw nikech ng'eny gi ng'iyo ni pod gin gi pesa ma pok ochulgi. Nitiere kata sugar farms mane wacho nitie gimiluongo ni developed cane manyiso ni sirikal dhi to mi pesa gi input midhi tipuro ko basto mane ng'iyo sama koro ichuli omenda niting'iyo mano tiwacho ni mae mane sirikal oketo koro wagol mondo wachuli ma. Koro nitiere gik mang'eny ma jopur ng'iyo makata kane wacho kawuono ni privatization nikech adieri debe ni sirikal uso kembe gi to bro konya ahinya nikech ka koro sirikal owuon ok nyal ran kembe gi kanya ng'ama dhi e lwet ja oko ber nikech bro timo to gi gima waseneno gi kaka sirikal osebet katimore ibro yudo kata ni international tender mancho ketni nitiere mana ng'ama obet kamoro mani ready marito mana wacho ni an ibro ng'iyo ka nying to ja oko lakini ng'ama dhi kawo kambini to ja Kenya ka to bei mousne to en bei mapiny nikech ikelo ni gima tuo mok nitie gima inyalo negotiate en gima mi throw away price ni neno gima notimre kane wacho e buye pan pepa notimre. Koro yudo ka kanye ma wantiere sani momi ineno kata ng'ama odhi e doho no ng'iyo mana mbele ni to gini dhi bedo ohala mar ng'ato koso dhi bedo ohala mar konyo jopiny. Erokamano. Fred wacha kwa yudre kama